lwedo ne oganda. Piny owacho ma pacho kasomo paro wi kaka inyalo ket e tim yo makare chike marito ratich jotije manie udi e bwo riwruok mar International Labour Organization mabiro neno ni jotijego oyudo lwasi makare matiyo kendo kumo weche rocho ratiro e tich. Jagoro mong'ere migawo ma ochung' ne jotije Shadrack Mwadime kane loso e boma ma Kisumu wacho ni kete tim chikego mar ilo mar jotije matimo tije matindo bedo gi ratiro makare kendo biro miyo piny Kenya goyo okang' maduong' e ito ratich jotije matimo tije matindo e udi. 189 was adopted in our national legislation. Tumekuwa na dharau wakati mwingine kuwaona pengine hawa hatujali maslahi yao, hata mshahara ambao wanapata ni mshahara duni ambao haufai, lakini tunataka tukomeshe mambo hayo. Iwe ni mambo ya zamani, kwa sababu unapomchunga yule domestic worker na kuangalia maslahi yake vyema, human beings reciprocate. When you show love, they reciprocate also by displaying the same to you. Isn't it true? It's natural, isn't it? And therefore, the need for us to have a new understanding of this particular critical job in our homes for the sake of our economy. Once our children are brought up in a safe environment, you can rest assured that they will be able to excel in all facets of their lives. Nyakoromogi wakao yueyo matin kik idhi